hoja ambazo zitakuwa zimetolewa. Nok mar arita malong'o en achiel kuom ohinga ma iyango nosebedo kamayo jok mamine thuolo margi madonje telo e lemo mopogore opogore koting'o lemo mag siasa kod kombe mamoko ma uwinjore bed ni jok mamine yudo e pachoka. Kaluwore kod midhiere weche mag arita kwe mathoro juko jok mamine, riwruok mar Inuka Community Developers Network komakore kod Media Focus on Africa ochako chenro mar go mbaka gi jopiny e kaunti ma Homa Bay ewi kaka inyalo tieki midhiero moko e weche mag arita jok mamine. Romono bende okelo kanyakla jodongo mag Luo Council of Elders ma bende dwa nochiw arita ne jok mamine e kor gwenge. Today's session we were talking about national security, and some of the discussions that we've really had in-depth discussions on were, one issue is how the national security affects women's participation in leadership and governance, and some of the impact that came out from the participants is that they are affected in a way that they are not able to really come out and venture into leadership positions because at times they are intimidated, at times they are targeted just because of being a woman. National security chakore gi in iwuon kata gi an awuon on the ground. To nikech constitution mar Kenya wacho ni the sovereignty en mar jang'owa en mar jopiny. Omiyo awawuoyo kwa discuss mang'eny korka gik ma insecurity machalo kuo, gik ma harassment, gik ma maricho richo moko wawacho kata police odak osebudha ahinya, performance is now very low. It is the duty mar jomadongo community mondo gibe together to pull together and wacho ni marachno. Amedo mana jiwo mine ni kuonde groups te magintie giwuog oko kendo mondo mi wati matek. Kik waket group ma gore piny, kik waluor telo kata koyiere group, to koyiere group tine community kaka miyo mowuok oko ne community. Yiena monda kaw thuolo mar kaw